sani to koro no chako yier gi mabende koro kwano med nyaka 50 gi wiye. Ang'o ma koro opogore gi seche gi? Nwako neno ka doho no chungo gi e tielo mokalo. Ouru ne wiye tek. Ouru kane do kwero gimoro to somro no ignore. Sana ka ne neno ka ndalo cha ne weche handshake jane koro ne en gi majority ma comfortable with parliament. Okolo ni gik manotimo dine richo te, nitiere manotimo mane nitiere luore gi chik, but nitiere gik ang'eny ma bende dono kwere to endelea motimo. Koro shida ma tofauti mantie sani en ni jo Kenya bet riek maloyo higni 5 mokalo. Koro sani endi koponi ker msani ni endi obukore ni eno endelea gi jogo eno to ibiro neno kata ka maandamano timore. And of course one jok masomo chike kuro biro mna kwere. Remember ni shida wan go gi jo individuals nikech giri no tere doho gi Law Society of Kenya gi Katiba Institute gi. Shida wao gin jok beda appointed go. Shida en powers me ker ni bende nyalo timo appointment ma chik okomiye.